luoko duke kata kwelo bende dhi chul. Aparo ni sobe duok man aya mar adek bende osuru wacho ni obila mano hinye gi jong'anyo to kargi ni nade. Wacho ni neno achiel kachiel e mbui mano mar Facebook. Aparo ni duok mano kapok wadhi e pinje machielo. Gin penjo buora monego watiekrego kapok wagine. Yes, ng'ato nyalo neno ni jok modhi e do thiro gima ofis ker dwa timo. But piny mantie demokrasia en piny ma pingruok. Demokrasia en lony ma pingruok ng'enye. Kati ng'eni e bwo chikwa mane wayiego tarik higa mar 2010. Wacho ni ng'ata nyalo dhi e doho mondo wach ni ratiro mar ng'ato aidha osekethi kata nitiere yo manyalo kethorego. Koro jok modhi e dogo be ni mana gi ratiro margi madhi e doho. Koro kata wan jok manie aputno ok wanyal bedo gi chwang' ni tang'o miyo gidhi e doho, ok wanyal wacho ni ang'o miyo gikethonwa kibarua momiwa and so on and so forth. Wan kaka jok manondiko chikno wan gi lony mar ng'eyo ni en ratiro margi mar wacho kamano. Mar ariyo, kaluwore gi terms of reference momiwa, en ni wadhi ng'iyo ng'ata manoyudo manotho kata manoyudo hinyruok ndalo ng'anyo, obed ni en raia dhana kata obed ni en polis. Wito ngima ok onyiso ni ok opogo ni ng'ato ne polis kata ni e ng'anyo. Nikech wadhi kata recommend ni jogo mane oyudo hinyruok to ne ok kata ni e ng'anyo bende migi moro nikech ne giyudo hinyruok kor ne giwito watgi moro and so on and so forth. Koro achiel gigo manyicha wasetimo kuom ndalo ariyo manyicha wabede retreat ne wacho ni to victim miwacho ni en ng'ama nade. Koro wacho ni victim en ng'ama ne owito ngimane, en ng'ama ne oyudo hinyruok e yo moro mopogore kuom dende, kato en ng'ama bende samoro kinene to ok noyudo onge hinyruok minyalo neno but e pache nikech nitiere mentor. Iyudo ni kaka ng'ama nowito ng'ama odakgo kaka chuore and or chiege. Ing'eni en ng'ama sani koro oyudo a new title. Iluongo ni widow kata widower. Chiliel and so on and so forth. Koro victim opog kamano. Koro oyiene wacho ni kata jogo mane ni polise gima biro bedo matek e ng'eyo jok mibiro chulgi en ni nitie samoro ng'at moro mane oyudo ajali mana chieng' mibe timo ng'anyo ni to oyudo ajali kumoro nono ma ok mopogore gi wach ng'anyo ni. Koro emomiyo waketo migetni mopogore gi iye kacha wan kendo gi medical doctors manyalo ng'iyo injury ma ng'ato ne nigo to wacho ni injury ni to kuom report mipiwa ni ne police ogoyi gi garung gi cha hinyruok ni ok nyal kel garunguno.